ng'any bag bwa makitale nyaka pis maduol mochung'ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission kachiel koda pis maten migao masomo kakoro gidwaro mondo mi japuonj maduong' mar skul odar. Mokuom gigo magiyudo ting'o duoko marach mag penje skul school fees misiki medo kachiel kod ywak ni nitiere jogo machuo mapok oyangi mosebedo kapondo kendo donje ute mag nindo mag jopuonjrego manyiri. Commissioner ma county ma Trans Nzoia Gideon Oyangi no loso kod jonyuol kakoro oyango ni apisas mag okwach kika DCI osechako timo nonro matut e skulno mar ng'eyo adieri ewi midhierogo. Tulianza kurekodi poor performance kwa watoto wetu. Watoto walioingia na marks iliyo mzuri shuleni saizi wanatuletea D and E's nyumbani. Alafu tunapata kwamba choo shuleni choo zimejaa, ziko na maggots, watoto hawana mahali ambapo wanaweza jisaidia. To the Ministry of Education, because we have had the letters, our transfer letters have been coming, but they are sitting on them. Let the officer in charge release the letters. Let her go. She can do wonders in another school, not here in Kitale. Tumekubaliana ya kwamba Wizara ya Elimu ukiongozwa na County Director wa Education ataunda kamati ambayo itaenda ifanye uchunguzi ili tuweze kupata habari kamili kuhusu hayo malalamisi.